Thuolo machielo kendo nyako Ramogi marwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag Migago gin weche manyien mabiro ni odiechiengni mar 25 dwe mar 10 2022. Geno mara ni nitie kare odiechieng' masani nyako Ramogi wan gi mathoth wan gi mago motenore gi weche mag piedho jogo manowal e lemo mar bedo jotend migepe kaunti ma Homa Bay. Wan kod chenro madhi nyime kama jatend piny William Ruto bende yango tielo mar ariyo mar gedo mag udi manengo gi yot e kar dak ma Kibra Bure Nairobi. Parni magi otimo marano ni ochopo singo mare marano ni kwan mag udi ma igere gwenge mopogore opogore pacho ka manengo gi yot ne jopiny ochopo kaluwore gi manifesto mane oketo e kinde mag campaign. Magi to kod mamoko nyako Ramogi bed koda chakruok nyaka giko mokwongo thud weche ma mamiyo pek. Jatend piny William Ruto yango tielo mar ariyo mar gedo mag udi manengo gi yot e kar dak ma Kibra Bure Nairobi. Komiti mar od bura ma Homa Bay dhi nyime gi chenro mar piedho joma ne ogwel e lemo mar jotend migepe e kaunti no. Mbeleni tulikuwa tunaenda the other side, tunachukua mizigo tunakuja tunauza. Saa hizi hiyo mizigo siwezi beba na mkono. Nikisema nitabeba na mkono, nitabeba wiki mzima. Watoto wanarudi chiko baranda, pombe ni cheap hapa. Wanakunywa hii pombe kali ya bei rahisi, miraa ndio hiyo, bangi ndio hiyo. Johala e boma ma Moyale ywak ni gikale sand kumo obila ma Ethiopia ma osebedo kama nyamburko magi koda piko. Machiegni nyako Ramogi bed koda chakruok nyaka giko mag weche manyien mag Migago ka bende itudore koda nambari 360 mage weche mabende wakolo ni kowuok e kor gwenge mopogore opogore. Nyako Ramogi nyinga en George Bati. Komiti mar od bura ma Homa Bay dhi nyime gi chenro mar piedho joma ne ogwel e lemo mar jotend migepe kaunti no. Wanani mondo koro watudre ne gi jafumbo marwa Alia Beach ma nitiere e od bura mar kaunti ma Homa Bay kama chenro ni dhi e nyime mondo nyiswa ni to nyaka gie sani gin kwan mag jogo manogwel adi ma osepiedhi gi komiti mar od bura mar kaunti ma Homa Bay mang'iyo weche mag keto ji e tije to gin jomage ma diponi odong'. Kwan mag jogo manogwel gin ji adi ka chenro no biro dhi nyime kuom ndalo maromo nade. Alia Beach koponi winja thuolo en mari mondo koro nyiswa ni to gin ang'o gini matimore nyaka gie sani mage mosetimore chakre ne piny ru mane chenro ni ochakore nyaka gie sani to gin jotelo mage manogwel e lemo mag migepe ma osepiedhi kochopo gie thuolo ni. Erokamano George Bati ayudi makare kwa bira chiel kachiel e laro mar od bura mar kaunti ma Homa Bay ka mana kaka wacho no wendo chendo mar piedho jotend migepe manowal tarik 11 dwe ni ende kod governor Gladys Wanga dhi nyime od bura ka kendo chendo makamano ne ochakore odiochieng' manyoro Bati kama jotend migepe manowal abich ne ogo kogno kendo opiedhgi kalure kod lemo mopogore manomigi mondo gibi gibed gi jotend migepe mar kaunti kaendi. Odukinyi makawuono chenro makamano ochakore kar saa 2:30 okinyi kendo samwalosi ni endi chenro makamano dhi nyime ka itaye kod komiti ma oyiedhi ma ochung'ne gwelo e od bura mar assembly ma otele kod speaker mar county assembly kaendi Julius Gaya kaachiel kod jokanyo mamoko maromo 5 ka komiti no endo oting'o ji 6 masani koro dhi nyime kod piedho jotend migepe manowal mondo obi omak migepe mopogore e kaunti kaendi Bati. Odiochieng' manyoro jotend migepe manogwel 5 ne opuodhi e od bura kaendi kama oting'o jagono manogwel e migawo mar thieth mano Roslyn Omolo kaachiel kod nyawadgi manogwel e migawo mar somo Martino Pere, jatend migawo manogwel e migawo mar omenda kod chano chenro mag dongruok mag kaunti Solomon Obiero kaachiel kod jatend migawo machielo mabende nogwel e migawo mochung'ne weche mag apaya mano Danish Onyango kod jatend migawo manowal e migawo mar pi John Alo. Okinyi makawuono chenro makamano ochakore mana kaka sewacho no endo saa 2:30 okinyi kama jatend migawo manogwel e migawo mar ohala Polycarp Okombo ne odadhoge kod komiti no endo kaeto lowe koro jatend migawo manogwel e migawo mar lope kod chano chenro mag bombe kaunti ka mano Peter Ogola ka samo weni endi Bati jatend migawo manogwel e migawo mochung'ne telo kaachiel tudruok kaachiel kod loch mar koro gwenge e apis governor mano Grace Mercy Osewe emasani koro nitiere e nyim komiti no endo kendo idadhoge ka bende oromo gi bedo e lemo manowale no endo. Bende Bati kuom nyaka sani endi jotend migepe manogwel maromo 8 duto osego kogno ka sani koro dong' mana jotend migepe manogwel 2 kende ma
sa 8 nyaka sa 10 odhiambo ma kawuono biro yudo ka komiti ma ochung'ne gwel e od bura mar Homa Bay kaendi biro tieko chenro ma kamano ka odong' mana jatend migawo manogwel e migawo mar jagono manogwel e migawo mar weche mag lupo mano John Agele kaachiel kod nyawadgi mabende nogwel e migawo mar tuke kaachiel kod chwech mar oganda kod weche mag limbe kaunti kaendi mano Sara Malet biro chopo e nyim komiti niendi saa 9:30 mondo opiedhe ka bende oromo kod lemo makamano. Bati bang' ka chenro mar piedho jotend migepe 10 gi eki orumo odhiambo ma kawuono, to komiti ma bende otele kod spika mar od bura kaendi biro bedo ka giloso ripot margi, kaeto bang' ka gisetieko ndiko ripodgi ibiro renjo ripodno endo ne MCS e od bura kaendi mondo gigoe mbaka ka gineno ka ginyalo puodho jotend migepe go eko kata ng'udho jotend migepe go eko bang' ka chenro mar go kogono jotend migepe makamago orumo. Bende Bati gima ok wiwuok nyalo wilgo en ni e kinde mane gavana chiwo lendo mar walo jotend migepe mage, ne oketo jalupne Joseph Oyugi Magwanga kaka jatend migawo mochung'ne weche mag pith jamni kaachiel kod pur e kaunti kaendi, mopore kod lemo ma en go kaka jatend migawo kaka jalup gavana e kaunti kaendi. Kata kamano kuom jotend migepe ma ipiedho kaendi masekwano nyingigo eko, jalup gavana ma bende biro bedo ka tiyo kaka jatend migawo ma ochung'ne weche mag pur kaachiel kod pith jamni e kaunti, to ok bi chopo nyim komiti niendi nikech ni MCS gi eko biro puodhe. Kata kamano biro dhi nyime kod tiyo kaka jalup gavana kod bende jatend migawo ma ochung'ne weche mag pur kaachiel kod pith jamni. Pod wago tach e laro mar od bura kaendi kendo wang'iyo kaka chenrono dhi nyime. Bang' ka osetiek to wabiro loso kod jakom kamati niendi ma en spika mondo onyiswa ni to bang' ka gisetieko chenro ma kamaendi jodak ma Homa Bay kaendi geto rito kuom thuolo maromo nade mondo gindik ripodgi kendo gibi kele assembly kaendi mondo MCS ogoye mbaka kapok gichwalo listi ma mogik ne gavana mondo koro tim gwelo yie ne jogo eko ma sani koro ibiro puodhi kod od bura ka mondo gichak tich ayanga kaka jotend migepe mopogore e migepe mag sirikal mantiere kaunti kaendi. Bati erokamano nyali abich kuomiwa alipot mani mbai nyako tenre kod chenro madhi nyime e od bura mar kaunti ma Homa Bay kama idhi nyime gi go kota piedho jogo manowal migepe mopogore opogore mar biro tayo chenro mag migepe go poni obi opuodhgi kod komiti no kanyakla kod jokanyo mag od bura mar kaunti ma Homa Bay. Erokamano ali abich kuom lipot manimba machal kod mano. Nyakora Ramogi wadhi nyime koro wadugane e boma ni ma Nairobi. Jatend piny William Ruto otelo e nyasi mar yango gedo mar udi man nengo gi yot e kar dak ma Kibra. Jatend piny dhi yango tielo mar 2 mar gedo go. Chris Owino Nyakora Ramogi osebedo kaluwo lipodno kendo gie sani odani mondo owinjane gima jatend piny William Ruto wacho eka bang'e biro tudore kod Chris Owino bang'e koponi en gima thoth monyalo nyisowa kata kopogore gi mano bende nyalo miwa weche mamoko manyien e weche mamoko mabiro. Who are the local funders for our developers, and as Anastasia comes over, I'd like to recognize the presence of members of the State Department for Housing. You can stand up and we recognize you. Thank you very much. And also there are PSs that have joined us here today. PS Koimet. Where is she? Okay, there's PS Koimet, and I have got my fellow PS Mwakima and PS Muraguri. Thank you very much. Anastasia, karibu. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Governor of Nairobi County, Sakacha, all the elected leaders to the national and the county government, the CS and the press and the PSS here, and all the invited guests. As KCB, it's a great honor to be here this afternoon, Your Excellency, to demonstrate our commitment and partnership in ensuring that the agenda of housing, as promised in Kenya Kwanza Manifesto, is realized and achieved within the next 5 years. KCB has been a catalyst in driving and pushing the affordable housing agenda through provision of mortgage, hence controlling over 50% of the mortgage industry in our country. Your Excellency, the call is to enable us finance affordable housing
And our presence this afternoon is our commitment, and especially by financing our customer index to be able to build these houses. And we will continue together in ensuring that we finance the like-minded investors, and not only end there, Your Excellency. Through the KCB Foundation to Jiajiri platform, we also commit to train especially the people from this locality so that they can get access to employment. Your Excellency, we have submitted various papers to be able to finance the upcoming housing project, specifically Nakuru Mixed Development, 100 Housing Unit, Meru Housing Phase 1, Kisumu Kanyakwar Phase 3, Changamo Development Phase 1, Kirinyanga County Housing Project, 100 Housing, Muranga Housing, Kiambu Housing, Laikipia. And Your Excellency will keep on submitting our papers for the financing of the upcoming projects. Finally, Your Excellency, is our commitment that we'll work with the National Treasury to make sure under the financial agenda for this country, especially funding and financing the bottom of the pyramid, is realized and achieved. Thank you so much, and we wish you success. Thank you very much, Madam Kimtai. Your Excellency. Ramogi manaka weche chalo e kadak makebra bure Nairobi kama jatend piny William Ruto yango e telo mar ariyo mag gedo mag udi ma nengo gi yot kanyakla kod jochiw sir mamoko ma bende otudore kod piny owacho neno ni oganda oyudo udi ma nengo gi yot kalore kod agenda mar piny owacho mar William Ruto. Wadhi nyime Ramogi. Senator mar kaunti ma Homa Bay Moses Kajwang' oyier mar tayo komiti mar Senate marango kaka itiyo kod omenda jopiny e kaunti ma en thuolo mar adek ma Kajwang' dhi tayo komiti no tok yiere kendo nyaliodia. Senator Manandi Samson Cherargei oyier kaka jalupne. Joma moko madhi bedo e komiti no oting'o John Methu ma Nyandarua, Mariam Omar ma en Senator Mogwel, Fatuma Dulo ma Isiolo, Richard Onyonka ma Kisii, Edwin Sifuna ma Nairobi kod Okiya Omtata ma Busia. Governor mar kaunti ma Nyandarua Moses badilisha odiochieng' ma kawuono sidayanga put marango weche dongruok e kaunti ma Nyandarua ma iluongo ni Integrated Development Plan ma dhineno ni tend kaunti no chopo singo mane oketo ne jopiny. Badilisha kwayo apudno mondo mione ni ochopo e sub-counties duto mag kaunti no mondo chok pach jopiny mar konyo gi tiyo makare ka owacho ni manifesto margi en mar jiwo dongruok. Bende chiwo puoch gi pak ne jogo mane nitie aput mokalo ka owacho ni negitimo tich manimba kendo dwaro ni joma nitie aput masani oti matek mondo giyud duoko maber. We need to turn things around and put workable plan ahead of us. Let us give ourselves the development that we deserve. There is no other people who will come and help us. We want to put to shame those people who have been laughing at Nyandarua. From our end, we have tried our best. When I came, I joined you, and I've been learning how you've been working. You have also learned my wishes, and it's like we are now agreed, and we are ready to go. So, gentlemen, our unity, our concentration, and our taking this job as you are working for the Lord, this is what it will do. This is what it will do. Mogomedo dhi nyime gavana mar kaunti ma Narok Patrick Ole Ntutu oseo seneta ma kono Ledama Ole Kina kumwacho ni gavana no temo lombo jod bura mag kaunti ma Narok kod omenda mag dongruok wards mondo kik ginon makare kaka otiyo kod omenda koloso e kinde kao pa jopiny wi chenro mag dongruok e kaunti ma Narok. Ntutu nyiso Ledama mondo mi owere gi koko e ute fwambo kendo dhi owinje dwa jopiny. Gavana no koni no wuono sebedo kao gwelo Ledama mondo mi oriwre kode e paro mag dongruok ne jopiny kata kamano Ledama chal mapok orwako paro no. E kinde no jaod bura man Narok East Ken Aramat
okwayo piny owacho mamalo mondo chiw kony mar chiemo kod pi kaluwore gi oro ma omako gwenge ma Narok East. Seneta wetu kuna malalamishi kidogo kwa TV ya kwamba kwa nini yule mtu anakuja kupeana mambo ya pesa kwa reserve ama kwa ward. Mimi nimeambia ndugu yangu la dama hivi karibuni aje atutembelee naye pia ambiwa na hiyo wananchi ile mashida ambayo mnaniambia. So mambo ya ward development fund ambayo la dama anaenda kutangaza ati Narok wanafanya makosa, wewe ndio unafanya makosa. Ukiwachana tu na hiyo NDV, leo uko NDV, kesho uko citizen, kuja hapa kwa hiyo wananchi. Uliza zile mashida wako nazo. So badala ya kwenda kupiga kelele na kina Jeff kuongea kelele mingi. Jokanyo mag duond bura mar UDA kar chungo od bura ma Butere kaunti ma Kakamega otechoko e apisi jata chenro maduong' margi Bilha Musita kagise kumnyayo weche mag mibadhi kaachiel gi telo marach. Kagiloso kod jofwambo giseyo Musita kuom telo maonge kod adier kanyakla kod tiyo gi duond buche mamoko mag siasa. Gimedo wacho ni duond bura mar UDA ne owito kombe mathoth mag siasa e kar chungo od burano kaluwore gi telo marach mar jatelo magigolono. Jokanyogo oyiero Abdalla Weyimi kaka jata chenro mar UDA kar chungo od bura ma Butere yor kojolo motelo ni yiero mag jotelo mag duond burano magi chano timo dwe mar 2 mar higa manyien. Abdalla osingo ni odhi tiyo yo maler bang' ka otelo. Butere musilale batoma bam Ngangojea jeshi atienda kufika kura walitangaza kwa mshindi bila hata kuongea nasi. Madam Bilha Musita sub-code code be replaced and stop coordination henceforth. Members present endorsed Mr. Abdalla Weyimi, Coordinator Marama Central, as the new Butere Sub-Count Coordinator. Yule mwenye ameondolewa hakukuwa anaitisha mikutano. Ile vitu mambo yote ama information yote ilikuwa inatoka kwa county ama kwa headquarters. Watu wa Butere hawakuwa wanapata hiyo information. Na mwishowe kitu yenye kunatafuta hapa ni transparency, uwazi. Tunaomba ofisi ya juu kutoka leo ibadilishe lile jina la sub-county coordinator wa Butere liitwe Abdalla Weyimi coordinator Butere sub-county. Ninawahakikishieni ya kwamba wenzangu, pesa yenye tunadai yeo shilingi 50,000. Kwa heshima zenu naenda kutafuta hizo pesa nione kwamba hizo pesa zilipatikana wapi, zilipotelea wapi. Hiyo ndio kazi naenda nayo kwa ofisi kuanza naye. Jambo la pili, coordination yangu naomba Mwenyezi Mungu atujalie itakuwa transparent. Kama tutakuwa na jambo lolote taitana wote kama wanakamati wa UDA pamoja tujue tunafanya nini. Jaod bura ma Kitutu Masaba Clive Mbane Gesani owacho ni kinde magini ya beach mabiro ikore kata ogikore mar ng'iewo bans ni sikunde ma yudore kar chungo od burano ka olero ni nitie dwaro mamoko mapek e sikunde maloyo gechego. Olero ni thoth sikunde mawuok e kar chungo od burano ni kod dwaro mamoko kaka klese kod kunde somo machalo kaka labs madwarore kendo madwarogi ni malo moloyo mag bas mag sikunde. Ombane wacho ni onge tiende golo omenda mathoth maromo milion 8 e ng'iewo mana bas kende ka esechego to nyithindo ma e skul onge kod kunde somo. Jaod burano oloso tok chiwo bas ne sikund sekondar ma Mokomi SDA Mixed mayudore e kar chungo od burano. I am not buying a single school bus for the next 5 years. That is wastage of resources. Using through their leaders, you can be sure we'll be able to achieve great things academically in our schools, because you have shown the heart that you are willing to support these principles. Ramogi kawuono ni ndi piny mangima hingo di chieng' mar lumbru ka ijiwo ganda mondo mi okony ahinya to nyithindo mani kod midhiero kata tuoche mag lumbru mondo mi otergi e sikunde mago ma oyiedhi eka giyud somo kaka jowetegi mamoko. Thor mar wach ma higani
en jiwo kata jiwo jopiny mondo mi one ni okonyo kuom gigo mag tuoche mag lumbru ma ong'ere gi dho ngere ni every spine counts. Koro ni nyakwara Ramogi wadani wadhi achiel kachiel nyaka e boma ma Kisumu kama jokanyo medo dhi nyime kod romo mar neno kaka ginyalo konyo jogo mani koda midhiero mag lumbru, kama koro watudre kod jafwambo marwa ma en e county ma Kisumu kendo sechung' nyakwara Ramogi Millicent Adhiambo onyisowa ni to romo ma kawuono ni endi owacha ang'o gini mokale. Millicent, geno ni kaka ichung' ka lumbru mari ni kare ma onge gimoro manyalo miya hinyruok. Koro nyisone ni romo ma kawuono mobedo e kinde midhialo odiochieng' mar lumbru ni wacha ang'o, geno okenge mage ma giwacho ni kotigo to tuoche ma miyo oganda bedo gi chandruok mag lumbru nyalo dok chien. Erokamano nya George Bati, achiel kachiel ko bende wan kuom achiel go mag skunde ma bende ng'iyo nyithindo manigi ng'ol mopogore opogore, kaka wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono piny mangima dhialo tuo mar lumbru ma bende gik nyaka e obwongo, gino makelo ne nyithindo mopogore opogore ng'ol e kido ma bende opogore opogore. Wan kaendi gi jokanyo ma bende nobago romo ma kamaendi e skul ni endi mondo mi ginyal puonjore gi jonyuol, jopuonj to kod nyithindo go giwegi kaka ginyalo ritore kendo kaka tuo ni endi inyal geng'e seche ma bende oseyudi kode, mana kaka isewacho kanyo ni ijiwo gi mondo mi gibed kod duol mar chwalo mbele kucho mondo mi giyud kaka ginyalo konyore. Achiel kachiel ang' nateri ir achiel mar jakanyo ma bende nochopo ka ma bende obago nyasi ni endi onyiswa nikech ji mang'eny samoro kia ni to odiochieng' mi idhialo ma idendo gi dho ngere ni World Spinal Bifida en odiochieng' ma idhialo tuo mane to ginang'o gini ma ng'ato nyaka ong'e momiyo mondo mi ofweny ni nyathina nigi tuo machalo kamaendi machiegni. Ang' nachak kodi king'iyo kamera kachi lerno mana ni to spinal bifida and hydrocephalus celebration en odiochieng' midhialo tuo mane? Okay, kanya adwa chako aniluonga ni Lavina Chieng, ai organization miluongo ni Heart to Heart Smile Organization mang'iyo ratiro mar nyithindo man gi ng'ol gi jonyuolgi. To kawuono ne wa celebrate the 10th edition mar Spina bifida and hydrocephalus condition. It is being celebrated while. To kawuono ne waneno ni mondo wakel ranyisi ni e school nikech wan gi nyithindo man gi tuo ni, wan gi condition ni e school ka. Ne watimega oko, lakini kawuono ne waneno ni mondo wabi e school, mondo wa create awareness e school, mondo ji ong'e ni tuo ni en tuo manyalo bedo prevented. Onyalo bedo prevented by 78%. Koro kawuono jok mane wa invite mane wa target, waluongo jo MTC, magi students ma KMTC, waluongo community health volunteers, wan gi caregivers ka, wan gi office mar women rep, wan gi jatendwa miluongo ni Honorable Caroline Agwanda ma represent issues mag disability. To ne wakelo mondo ji ong'e ranyisi mar tuo ni en tuo manyalo bedo prevented. Obedo prevented nade? Wangiso jonyuol ni mondo gidhi e osiptal chon ka gidwaro ka gipek mondo gichak muonyo yedhe miluongo ni IFAS, that is the folic acid. Wayudo ni mon mang'eny kata nyiri mang'eny man gi ich ok dhi e osiptal kata ka gidhi to ok giti gi yedhe gi. Koro wa create awareness ni kidwa mako ich, wa encourage ni mondo utim preconception. Preconception en loso dendi kata chiemo maber mondo dendi obed del moro manyalo ting'o nyathi, nikech nyathi seche madonge icha odwaro nutrients te dendi. To koko yudo nutrients go, wa realize ni nyithindo inyuolo gi conditions mang'eny. One of them en spina bifida and hydrocephalus. Spina bifida ikele gi ranyisi adek. To nitiere ranyisi achiel ma en severe, mamiyo ng'at monyuol gi spina bifida ok onyal wuotho, spine ne obed affected, ok onyal wuotho, kodhi e cho ok onyal, onge feeling. To inyalo ng'eyo nadi ni ng'ato nigi tuo ni? Kidwa ng'eyo ni ng'ato nigi tuo ni, inyuolo gi condition moro, nitiere gimoro makuote e spine gi e toke kano. Mano ranyisi achiel manyiso ni nyathini nigi tuo ni. Tang'o mondo gitim ka nyathi nigi tuo ni? Wa refer gi mondo gidhi medical, gidhi for surgeries. Koro wanyiso gi mondo gidhi for early intervention, kech spina bifida leads to hydrocephalus, nyithindo ma wigi dongo. Otherwise aonge mang'eny manya wacho, to arwako mondo wakony nyithindo gi e community wa.
Erokamano ahinya. Machiegni aboteri achiel kachiel nyaka Ramogi Ajwang' ir miyo mabende en gi nyathi manigi tuoni endi obolaro mana matin kotenore kod ngima mosekadhe kod matek magikadhe gi kwayo magin-go. Machiegni inyalo chako gi nyingi tilano mana matin in kaka achiel kuom miyo mabende nyathini noyud kod tuoni. Ang'o minyalo wache to midhiero mage mukale? An iluonga ni Sharon Akinyi. An gi nyathi miluongo ni Stephen Omondi. Gima nyalo wacho, an gi nyathi mong'ol. Ang'eyo chal ma nyithindogo kalie. To anyalo kwayo mana jonyuol wetena mondo waher nyithindwago. Ka iseyudo nyathi machalo to en mana rite kod hera mang'eny. To gima duong' madanyisgi ni kigikaw nyithindo gikete ot nikech ong'ol kata nikech oneno ni olaye law kata opiele law. Pero ka ng'adi kaka nifwenyo ni nyathini nigi tuoni e dwe mane kata higa mane kapod ne iting'e ich koso kosenyuole? Nafwenyo ka osenyuole nikech naneno ka weight ne ng'eny moloyo dweche ma en godo. Nwathiedhe general but jodaktari nokofwenyo gino piyo. Basto wang'iyo gima nyalo bedo ni dongo kuome to wayudo ni nyalo bedo ni wiye. Ka nadhi kode ka wachako waduogo wayudo ni wiye ne madongo. No transfer general to Russia mane wayudo konyruok kod jo Kijabe. Manotera Kijabe motimne nyathi operation. Notimne operation ka en gi 2 months sani. En tere gi higni 19. Osomo kata bedo ni en kamano okawe ot. Koro odiochieng' ma kawuono mabende piny mangima dhialo nyithindo kata jogo manigi tuoni, inyalo wacho ang'o kaka janyuol manigi nyathi ma kamano? Anyalo wacho ni amor nikech en odiochieng' mwadhiale nyithindwa mondo gin be gibede gi mor kaka nyithindo mamoko. To amor kod Ramogi, amor kod jonyuol wetena mokonyowa kelo nyithindo mondo mi oserekea odiochieng' ma kawuono kata gin e skunde mopogore opogore. Erokamano ahinya. Mana mapiyo piyo machiegni mondo mi lernwa kaka Community Health Organization nyamrerwa mabende owuok oko mar mondo mi okony jogi akweda gi gik maneno jonyuol inyanyiso nade mana mapiyo wamakoni? An gima nyalo nyiso jonyuol ni mondo giyie gilure gi chike mag osiptal. Chike makata community health volunteer wasebedo train. Koro advice momiwa en referral. Kineno ka nitie sida moro kuom nyathi moro amora e community tikawe itere osiptal. Koro nego bed ni gilure gi chik nikech sama ng'ato pek nitie kaka imiyogi ga IFAS. IFAS gi onego bed ni jogi muonyo nikech gimoro amora mane osefweny onego ni ber gi ngima mar ng'ama yach. Onego bed ni tiyo kode mondo at least nyathi owuog maber ma ok ong'ol. Nikech kawuono wawuoyo wabiro yango wabiro celebrate wach gine ne World Spina Bifida Hydrocephalus. En tuo mamako spinal cord mar nyathi. To kofwenye gi samochone to nitie kaka inyalo kony nyathi. Then ei community wa wakwayo ni kik jonyuol pand nyithindo e udi kapo ni nyathi nitie gi kasorono onego gitere osiptal. Then waher gi uru kaka jo community. Kapo ni nyathi moro nitie gi ng'ol moro matin to onego bed ni wahero gi, wa embrace gi. Community health wetewa kwayudo jogi wachiw report wawuo gi jonyuol ma ochanore ka wahero gi. Ero uru kamano jo Ramogi kuom limowa mondo waket gini oganda winji. Erokamano ahinya. Mana kamano George Bati kaka isewinjo no ageno ni onge penjo moro amora nikech motenore gi magi wabende oluwo mondo mi wamed noto matut mondo wang'e ni to ang'o madhi nyime kotenore kod tuoni to kony mane mowinjo chwal ne ji makamagi. George Bati nyalo dhi nyime gi thuoloni. Erokamano Millicent Adhiambo kuom miyowa lipota kowuok e nyasi madhi nyime e gwenge mag Kisumu kotenore gi weche mag ng'iyo kaka inyalo kony ahinya joma tindo mane kod midhiero mar lombro. Nyakwa Ramogi wadhi nyime ka owuok Kisumu. Jotij piny owacho ma osedhi rutaya kaachiel kod anyuola mag jogo manowito ngimagi kapok oyudo omenda mag aeri mawuok e kaunti ma Tana River kwayo duol ma ochung' ne omendago mondo omigi ratijgi. Ka giloso e boma madogo, jotijego ywak ni tok kane giseketo nonro magi kaachiel kod mag anyuola gi higni 2 mokalo pok giyudo chudo mora mora. Moko kuom jogo mogolo ywak gin jopuonj kaachiel kod apisas manotiyo ne migepe mopogore opogore mag counties kaachiel kod piny owacho mamalo. Share investments za marehemu bwanangu alikuwa ni chief.
maana alipofariki alipata tu zile shares zake, lakini kwa upande wa kuna nyumba ambayo ni ya cooperative ambapo pia ina mazao yake na ina dividends. Sasa claims kama hizo ndio tumeclaim, maana hajapata, tulipata tu zile shares zake. Kwa hivyo pia nikaclaim upande wangu, maana niliporetire mimi nilikuwa mwalimu, tulikuwa na cooperative yetu inaitwa Tana Teachers Cooperative. Pia niliporetire hatukulipwa. Sasa ukienda hapo ofisi unaambiwa tu bado. Serikali inasema pesa ziko lakini hatulipwi. Tunangojea tu. Sasa wakati nilipata habari kutoka kwa mwenzangu kuhusu hizi forms za unclaimed financial assets, ndio nikajaza form ili ni claim ile haki yangu ambayo nilijaza. Hata wengi wamekufa tukingojea hizi pesa. Imagine ule mtoto ambaye nimemfundisha skuli yuko hapa, hata tuna claim pamoja. Tuko watu 113 tuliotuma maombi, na baadhi ya hawa wamekufa, wengine tayari. Sasa itabidi familia zao waanze hizo process upya, ambaye already saa hizi ilichelewa, na wale wakianza tena upya it will create much delay. Ramogi korwa dhie tong mar piny Kenya kod Ethiopia. Maloyo nyamburko 150 mag taxi kaachiel kod apiko mag jo Kenya modak e tong ma Moyale omaki e piny Ethiopia, kendo pod gintie lweto apisa mag pinyno kuom maloyo dweche 6 gi sani. Jo ohala ywago sada ma imiyogi gi apisas mag piny Ethiopia mamiyo yudo mwandu gi bedo matek. Jakom mar jo bodaboda ma tong ma Moyale Hassan Adan owacho ni obila ma Ethiopia mako nyamburko go e apedha ma gitimo ne welo madonjo e piny mar Ethiopia, gino ma osemiyo thothgi lalo yutogi. Chenro ni bende oketho ohala e boma ma Moyale kaluwore gi bedo gi peke chwalo mwandu e kind bombe ariyogo. Mbeleni tulikuwa tunaenda the other side, tunachukua mizigo tunakuja tunauza. Saa hizi hiyo mizigo siwezi beba na mkono. Nikisema nitabeba na mkono, nitabeba wiki mzima. Ningekuwa na pikipiki hiyo na haya, pikipiki kwenda huko ni pesa kidogo kuliko ile mimi nikibeba kutoka hapa mpaka huko ni wiki mzima naweza leta hiyo mizigo. Tafadhali wa vijana wetu wanaumia, young generation. Mimi ni mama sikatai, hata mimi ni mama nimezaa. Hawa kesho watakuwa aje? Wakati tulikuwa tunafanya kazi vizuri, tunaenda Ethiopia, tunakuja Kenya, lakini sasa imefika wakati tukiingia Ethiopia tunachukuliwa pikipiki. Sasa ni kama tunaibiwa na hakuna vile tunasaidika. Tumeenda kwa maofisi mingi, tumeingia DC, tumeenda kwa OCS pale, lakini hakuna usaidizi. There's a likelihood the upsurge of the antisocial behavior. So my appeal to the national government, I know Kenya is a peacekeeping nation. We are appealing with them to hasten this and to address this mess, because it is too early, and if this thing continue, then the livelihood of the youth and the Moyale sub-county, it might be jeopardized. So watoto wanarudi chiko baranda, pombe ni cheap hapa, wanakunywa hii pombe kali ya bei rahisi, miraa ndio hiyo, bangi ndio hiyo, zote zinatoka huko kwao. Tuko na uhusiano mzuri na jirani wetu, lakini unaweza jirani mwema huwa kama kuna kitu yote ambaye inafaa kutendeka wanafaa kukueleza, lakini hatukupata habari yote. Siku moja tu tumegutuka tu wameanza kushika magari zetu na pikipiki zetu, lakini baada ya hayo tuliweza kufanya mkutano mingi sana na tukaweza kuzungumza mpaka wa leo hatujapata tatuzi. Komiti mar Senate mochung' ne weche mag thieth ogolo kwayo mondo non tho mar Trevor Maina, nyathi mane otho e osiptal ma Kenyatta kane jembe mar fork omoko e wiye. Kagiwacho ni sama inono wachno bende gidwaro mondo ng'e kaka ichwalo jotuo e osiptal mag rufaa, ahinya mago mamiyo jotuo bedo gi pek yudo thieth e saa mowinjore. Kwa kweli ni masikitiko makubwa kuona mtoto mdogo kama Master Travis kwa miaka 2 amekaa na masaa 20 na jembe na fork jembe kwenye kichwa bila kuweza, na naweza kufikiria mzazi wake, mamake ama wazazi wake walikuwa na uchungu gani kuona mtoto kuwa hawakuweza kumsaidia wao wenyewe. We would like to say as a Committee of Health we are seized of the matter.
First, we want to sincerely send our condolences to the family of Trevor Maina, to the mother and to the parents for that tragic loss. And as a committee, we are now seized of the matter. We are taking steps as a committee for health to investigate the matter thoroughly. And the issue of negligence or the issue of access to healthcare, with or without money, is a matter that this committee is determined to be able to follow up with the hospitals and send a very strong warning to the hospitals to be able to make sure that at least people are accorded with health services, whether or not they have resources or not. Number two, the chair has also spoken about the issue of policy. We are also going to be inviting NHIF so that we can be able to see how far we are going with this issue of universal health care. I know there are amendments into the Act which have been proposed. So those are all the issues that we're going to be looking at. Erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV weche manyien mag Migago pod biro bang' yweyo ni kata kamano gie sani yienwa mondo wadhi e yweyo adundo in mabende imedo ndikona timana biro somo otenigo ka watieko weche manyien odiochieng' ma kawuono kata gi Migago ma kawuono nyako Ramogi mano singo mara kodi omiyo kik idhi mabor kete mana ka wadhi e yweyo ka waduogo wan gi mathoth. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those estates, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital Lab. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao mana e Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Karanga photo! Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo ras reggae owake. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene wateri e golo machon. Tich abich sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' wadhi nyime gi weche manyien mag Migago saa 7 ma kawuono. Jolupo e dho wath ma Wanya e kaunti ma Siaya ywago okang' ma piny owacho kawo mar ng'ado negi lises mag tich. Jakom mar BMU Makono Peter Gutu ogolo kwayo mondo piny owacho ket okenge mag manyo negi lesen mamiyo gi thuolo mar tiyo nyaka e nembe piny Uganda kod Tanzania
mawacho ni biro konyogi tieko ywaruok ma bende osebedo kinde ka kinde ahinya e kindgi kod obila mawuok e piny Uganda. Waneno ka sirikal okelonwa licenses wang'ado kawuono ni mar jonam gi weg yiedhi, to waneno ka gima licenses ok dhi konyowa nikech seche te wajadhiga wa cruise, wadhi Tanzania wa cruise kwadhi Uganda nikech wadak e tong' mar Kenya gi Uganda. Koro gini ok dhi konyowa ahinya nikech jo Uganda dhi makowa nikech jo Uganda dwaro ni gibed gi licenses ma margi, jo Tanzania dwaro ma margi, to wan dwaro ni sirikal obed gi licenses achiel mariwo jonam te ma kata kikadho to ok maki. Koro kwa sirikal mantie kata county government gi national government mondo giikre yo mar konyo jonam, nono to jonam gi ibiro mak te. Koro nwakwayo sirikal ni kadipo nitiere moriwo pinje Afrika adekgi to gikelwa nikech joka wacho ni gin godo to king'ade to en $700,000 manyaka Uganda kochacha. Ng'e ane kaka wan be wanyalo dak wan jolupo nikech wan wagolo osuru. King'iyo Siaya county ka osuru maduong' mogik en mana osuru mawuok e nam. To ok wayudo services mowinjore nikech ka onego beni sirikal rito ji te, to sirikal rito mana ji elo, to nam kakidhi to sirikal onge polise moketnwa standby manyalo ritowa. Bodi moro be nomiwa ka ni Coast Guard. Bodi ne ma bende koro konyowa ne chuth. Bodi ne ma hinyowa nikech onego be no defend jolupowa go bende ok defend. Osiko mani jolupowa onge gini sirikal be ok miwa gigo nikech gigo nitie moko ma jonam ok nyal yudo ka sirikal ok okonyo gigo. Koro gima duong' de waywak ne sirikal ma Siaya kokalo kuom gavana marwa mar Orengo. Giyie mondo ging'iye hal mar jolupo kochakre Miuru machopo nyaka tong'wa gi Busia mondo wakony kaka dwayud nikech kalore kaka piny dhi ni to nyiso ni nam dhi dong' nono makata gimi biro yude onge. Wakwayo ni sirikal ma Kenya konyo ng'so mpaka wambo yore kaka onya chiemo kijomena ni ema kodongi manya pidho raia ochimo idho malo omena ni en chiemo maber maka unege to ji chiemo e gweng' te. Koro wakwayo sirikal no konywa. Jogo mani kod tuo mar remo ma ong'ere kaka sickle cell e kaunti ma Migori dwaro ni piny owacho konygi e yudo thieth makare. Gikwayo rem kata giywago rem yudo thieth kata chenro mag thieth makare di mar thiedho tuo no kawo omenda mathoth gi onge godo. Ka bende thoth kuonde thieth pok oyango maber rito jotuo mar sickle cell. Ne giwuoyo e nyasi ma ochwal kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori. Currently, we are having 1,453 persons who are living with sickle cell, and today we are hosting 230 of them here, just to understand their journey with sickle cell and also to understand the challenges that they face on daily basis. Kuna watu wale wana believe kishika mtoto wangu umempatia ugonjwa, akitumia kikombe umetumia umempatia ugonjwa. At times unafika kwa hospitali hamna damu. Saa zingine utafika hizo madawa mnatibiwa nayo hamna. Saa zingine you have NIF card, it can't cover kila kitu. Kuna test zile tunafanywa, it can't cover. So we need help. Saa zingine umeambiwa utumia a lot of fruits. Pale nyumbani ushago, unajua hizo fruits hizi patikana, lakini ukipata inakuwa bei ya juu. Sasa inakuwa ngumu. Aina ya chakula huko nyumbani maisha pia ni ngumu. Upata chakula yenye inaweza wa maintain pia inakuwa ngumu. Si kazi rahisi sana. Katika matibabu ya ugonjwa ya sickle cell imekuwa gharama zaidi. Bei ya madawa yenye tunatumia kupunguza ule ukali wa maumivu imekuwa juu zaidi. We now are working on an understanding, an MOU. An MOU that will lead to the establishment of a clinic, will lead to empowerment of our CHVs so that they know how to reach out to affected. We want to come here to create awareness, create support groups, and partner with them in terms of matters of linkages, in terms of attending clinic, who should go to which clinic and at what time, and how caregivers should also be supported in a way that their children get care and support.
Piny owacho koro chano bago romo mar puonjo oganda ewi yore mag konyo jogo manigi ng'ol kendo chako chenro mar loso gigo mabiro jologi e timo tijegi mapile pile ma kaluwore kod nok mar gigo ma itiyo godo kod jok mani kod ng'ol e thurka. E romo ma ochan bago e mbalariany ma JKUAT, jodito e sekta mar thieth kod lony manyasani biro puonjo jopiny ewi dewo joma ni kod ng'ol kendo ng'eyo ber mar nyiewo negi gigo ma konyogi e timo tijegi mapile pile. Rafael Kerio ma en laktar mani kod lony e konyo jogo mani kod ng'ol lero ni kwan mar joma tiyo kod gigo magikonyorego e tijegi mapile pile tin ka ipimo kod kwan duto mag jogo modak gi ng'ol e pachoka. So we call upon the government particularly to embrace assistive technology, since we are aware there is a presidential directive in December last year to integrate assistive technology into the universal health coverage. So we should adopt it and have the NHIF cover all the assistive technology devices. Kenya has a devolved system that this is devolved to every county government to embrace AT so that they can provide and promote access to assistive technology to even improve health and the well-being of the people, the population we serve. Because there are some areas where you'll get some medicine, but AT for somebody who needs it, maybe this somebody needs spectacles to be visually apt, they cannot access. They have to go or import from other counties, from Nairobi or like so. But now we want health as devolved as it is. It should be improved at the local level, and that's how we can reach the community and the woman in the village. Jolony weche thieth e kaunti ma Kajiado golo wach ewi medruok tuo ma kata tuoche mag wang' kaluwore kod buru ma medore ma okel kod oro ma okwako gwengego. Ka gibago chenro mar thieth manono, laktechego wacho ni thoth joma chopo ni kod chandruok e wengegi ahinya to jogo magin jokwath. Gimedo ni kwan manok mar jolony e thiedho tuoche mag wang' bende okelo pek e rakruok e yo madwarore kod tuoche mag wang' ka gidwaro mondo tend kaunti okonye ndiko jothieth moromo. Wana saa ingine tu anaenda hospitali, ingine ya Kimana, napewa dawa, naambia wanda weka mwezi 2 hivi 3, tarudisha tena macho tuone. Macho ndio kila kitu. Sasa kama nataka kumpigia mtu simu labda ni jambo la muhimu, sitaweza kupiga simu ni kwa sababu hiyo namba labda sitaiona mpaka labda nipate mtu ambaye ataniambia namba ndio hii. Naona hata hii marika yetu pia macho yameanza, unakuta mtu anasema hata siguzi hazioni na mtu sio mzee sana. So from the prescriptions that we've gotten from the team of the specialists and the doctors we have, we've realized that there's eye problem like glaucoma, and we are just talking to people, the well-wishers who can partner with us and who can join the fight, to join the team to find a way whereby we can help. Obila moro e gwenge mag Mwingi ne ochwoyo basa mar skul ma Mwingi Boys gi Pala tok ywaruok bedo e kindgi e wi omenda mar somo. Kaluwore kod OCPD ma Mwingi Central Peter Mutuma, achijno moyang ni gi nying mar Haji Boru ne odhi e skund sekondar ma Mwingi Boys kama nyathine some ma okwayo mondo mi odwokne pesa moko mane ochul mang'eny kokalo kuom CDF. Ywaruok nochakore kind ji ariyogo, kind janyuolno kod basa mar skulno miluongo ni Alex Mwanzia gi Boru ma bende en apisa mar obila, ka Alex wacho ni pesa no ok nyal duokne janyuolno bang' wachore ni Boru nowuok kendo wuodho Pala mi ochwoyo godo Alex e bade ma koracham. Jakeno noringo godo e kar thieth kama sani odhi nyime yudo thieth. Kijana wake alifanya last year form 4. Alikuwa analipiwa pesa na through bursary fund. So alikuwa ameoverpay na 19,000. So huyu mzazi akakuja akasema around 2 months ago akasema anataka kupewa hiyo pesa yenye ilikuwa imekuwa overpaid. So nikamwambia procedurally hii pesa mtu hafai kurudishiwa because it is bursary money. So alikuja kwa ofisi akaniambia hii kazi ya polisi iko na pesa kidogo na niko tayari kuiacha saa hii na wewe nitakumaliza. So ikawa nayo alikuwa na kisu. So
mkaribia alikuwa ametoa kisu tayari, ndio akanidunga hapa kisu ya kwanza. Hiyo hatuwezi ita kitu ingine isipokuwa attempted murder. Ile tungeomba ni sheria ichukuliwe na huyo mtu apelekwe kotini immediately. Kinde maoro koro kwa kugwenge mathoth mag piny Kenya, jakom mar riwruok mar maendeleo ya wanawake pachoka Rahab Mwikali ogolo kwayo ne jopiny mondo med pidho yien kaka yo mar gayo oro. Mwikali ogolo kwayo no kinde ik mar jakom riwruok mar mine bare ma Turkana Jennifer Tioko. Bende omedo ni ber ka ji pidho yien ma oro ok nyal hingo kaka yorno mar bero alwora. Mwikali omedo ni riwruok mar mine maendeleo ya wanawake biro tiyo kanyakla kod jatend piny William Ruto e weche mag dongruok. Kata obedo ni ne gipogore kode paro e kinde mag campaign motelo ni yiero mokalo. Nataka tupange miti. Nilikuwa mashujaa. Kabla sijaondoka nilitoka mashujaa. Na His Excellency Dr. William Ruto akasema kila mtu atapanda miti 300. Sasa tunangoja Your Excellency serikali ikae chini, ministers wakae chini, msichana wa environment rafiki yetu tuanze kupanda miti. Kwa hivyo wale tulikuwa upande ile kimaendeleo sisi tumehama. Ama namna gani? Tumehama. Maendeleo tumehama. Kinda mar kedo gi midhiero mar kech e kaunti ma Kilifi nitie ng'we tok chiwo chiemb kony maromo milion 13 ne jodak ma Kilifi. Chiemo no oting'o gunde kata boksi 4,000 mag mogo, katons 1,000 mag mor tedo kod gunde 750 mag oganda mabendo chopo ne jodak ma kar chung' od bura ma Magarini, Malindi gi Ganze mawachore ni ema kech okwako ahinya. Jal ma ochung' ne chenro singo gero kar thieth manyasani e kar chung' od bura ma Adu e sub-county ma Magarini tok kane osefwenyo ni mine wuotho malayo kilomita 20 ka gimanyo thieth. Ukashinda siku 2 kujapika hata sema mzazi kwa kule. Chakula chetu sisi wenyewe huku, ukipata chakula ni leo ama malize siku 2 ndio upate chakula. Kwa sababu ya ukame. Hakuna kazi. Kazi yetu huwa tunafanya ni huko msituni kama kazi ya makaa vile mmesikia. Lakini huko hakuendeki kwa sababu ya ndovu. Kwa uhusiano na county government na under his leadership tunaweza tukaendelea na kufanya mengi. Tulidiscuss na yeye kuhusu hospitali nyingine ambao sitataja, na yatakikana ikiwezekana baada ya ibada yetu ya next week tutaenda pamoja tukaweze kuona hali ya hospitali hiyo na kile tunachoweza kufanya kuhusiana na renovation na installation ya zile vitu zinatakikana, mashini ikiwezekana na pia madawa. Aliniguzia kidogo na nikamwambia ikiwezekana tutafika huko tukaweze kufanya kile ambacho tunaweza. Kupitia serikali kuu, serikali ya kaunti na wahisani kama Pastor Ezekiel na kanisa yake na wengine wengi ambao watakuja, kwamba tutahakikisha hakuna mtu wa Kilifi ataweza kuangamia kwa sababu ya tatizo la njaa. Tunavyoongea tumekuja na chakula, malori ya kaunti yako nyuma analeta maji. Tunafanya kazi mbili, chakula, maji, chakula, maji. Tuhakikisha wananchi wetu kwa muda huu wa ukame tunaweza watoa katika janga hili, hali tukipanga Nyasi mar Balerany ma Kenyatta manyiso kido mag ogendini mopogore opogore ma pacho ka ochakore kawuono kendo biro dhi nyime nyaka giko jumani. Duncan Wamgugu ma ochung'ne tayo nyasi no wacho ni piem biro bedo e kidienje mopogore opogore moting'o dusruok, wer kod miel kod tuke mamoko. Nyasi no mane ochakore higa mar 1992 opuo kaka mano manyayo achiel e kind jopuonjre mawuok e alwora mopogore opogore pacho ka kanyakla kod pinje maoko. It's my sincere hope that the unity of performances showcased this afternoon will be of great impact to us as we continue to appreciate the multiplicity of cultures while finding harmony in these cultures. Ladies and gentlemen, with great appreciation, I acknowledge the contribution of KU towards the growth of entertainment in Kenya. I, being a direct benefit with our company Homeboys Entertainment, we have provided services to KU several times over the last 15 or so years and continue to do so. And I thank KU for spearheading that initiative. Through the events, we endeavor to integrate a community of scholars, understand each other, and encourage peaceful coexistence, and together we can gaze to the future with hope
of one nation, one country, one region. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band dongruok maggi makare pile ka pile. And Rosemary Ogonya ni mondo yud wenda mar lamo kaka skiza kod ni di mana star 812 star 784 hash star aboro achiel ariyo star abirio aboro ang'wen hash. To parie niya, Ramogi TV ene ot mar jower duto te. Machiegni kendo nyakora Ramogi ko wadonje weche mag tuke. Tim mar Napoli ma Italia wacho ni gigeto sei mar Cristiano Ronaldo poni Manchester United owe thuolo e dwe mar achiel higa manyien. Ronaldo nyoro mogi japuonj mar Manchester United